tindo medo molo e skunde mane oluongi ma en thuolo ma somo mar CBE donje grade mar 10 ka watudre kanyo kod Judith Omondi. Kamano Judith kuom yudo thuolo ma loso kodwa. Ang'eyo ni odiochieng' ma kauno duto chakro kinyi isebedo ka iluorori e skunde mopogore opogore kendo ing'iyo ni to chenro mar donje grade mar 10 ma bende CBE obiro godo chalo nadi. Chien kanyo jonyuol nosebedo ka ywak ni moko kuomgi nyithindgi noter mabor, moko kuomgi ne temo mondo mi olok skunde gibedo kod nyalo makamano. Nyiso ndo nyagi sani gin ang'o miseromo godo e odiochieng' ni ma CBE grade mar 10 chakore ayanga e pachoka. Erokamano Emmanuel, mokwongo atimo mos ne janeno marwa kuom ng'ikruok mosebedo chien kanyo. Walose obiro achiel kachiel ka wantiere skunde nyiri ma Pangani Girls Bore Nairobi ka. Ma en achiel kuom skunde ma nyaka sani kaluwore gi lai manyien mar somo mar CBE ni e rang'iny mi iluongo kaka Cluster 1. Cluster 1 schools gin skunde ma nyaka sani kaluwore gi okang' mar somo ma wan godo e piny mar Kenya kae biro bedo katimo kit somo duto mano kama oriwo somo mag STEM, somo mag Arts and Sports kaachiel kod Social Sciences. Omiyo kinyi ma kawuono jopuonjre osemolo e skunde ni kendo nyaka sani wasetwa kod japuonj maduong' mar skunde ni mabende ojangonwa ni chakro ki nyaka sani maromo jopuonjre mohewo 300 oseriwore kendo oserwaki e kuonde e kar somo ni kendo osetergi bende kuonde nindo okinyi makawuono ni Emmanuel. Japuonj skul ma Pangani kae ni mochako kendo gi jopuonjre gi higani en japuonj maduong' ma nitie skul ma Nyakach Girls makmana ni higani okele skul ka kendo obedo kata mana japuonj maduong' kata principal mokwongo mar chako ayanga somo mar CBE e lai mar grade 10 skul ni ma Pangani Girls. Ma e okang' mokwongo Emmanuel ma piny Kenya rwako e jopuonjre mag grade mar 10 e bwo kit somo mar CBE ma bende Kenya na ochako mahao igni 10 ma okalo. Motelo ne biro e skul ma Pangani Girls kae wasewuotho e skunde ma opogore opogore kama oriwo Nairobi School kaachiel kod Kenya High ma bende waseneno kaka chenro ni dhi nyime. Skul ma Nairobi School jonyuol nochopo modhuro kendo kochopo sama nwuo gimoro kar saa 4:05 mahao jopuonj 1000 nosechopo mar ndikore kata mar donjo e skundno. Higani jopuonj duto Emmanuel mariwore kod skunde mag sekondar mamalo kata senior secondary e bwo laini mar CBE kata grade 10 gin jopuonjre mahao 1.1 million. Magi gin jopuonjre mane oseyudo duokogi mag KJSEA kendo noketgi e rang'iny mag somo ma opogore opogore kama nasewacho ni oriwo STEM, oriwo Social Sciences, to oriwo Arts and Sports. Kidieny mar kit somo gi jopuonjre gi makawuono chako riwore ayanga e skunde mag senior secondary mane oyudo thuolo thuolo mar timo STEM mane gin jopuonjre mang'eny ma oloyo mahao atamalo 60 kipimo kod jopuonjre mamoko kendo magi gin jopuonjre ma dhi yudo thuolo mar donjo e skunde mag cluster 1 kod 2 thothne magin skunde ma dhi chiwo kit somo gi duto. Jopuonjre mamoko bende biro yudo thuolo mar donjo e cluster 2, cluster 1 kama bende pod nitiere kit tiegruok mopogore opogore ma jopuonjre gi dhi bedo godo. Emmanuel nitiere ng'ur mwaseyudo kata mana ng'ikruok mosebedo nyaka ne jopuonjre gi chak donji e skul makmana ni onge ng'ikruok moro maduong' moloyo ma ok nyal tamo jopuonj madongo mag skunde gi loso manyiso ni onge ng'ur kata ng'ikruok moro amora ma osechopo e rang'iny ma idwari e migawo mar somo. Giduto oketgi kare gi telo mag skunde mwaselimo ma opogore opogore makmana ni pod nitie ywak achiel maneno ka pod neno maduong' ahinya to mar jopuonje madhi puonjo lony mopogore opogore kaka gik matimo kaka tije lwedo mag mechanics, music. Thoth jonyuol koni pok ne gineno kama gitimore e skunde sekondar makoro sani dhi Kenya onego bed ni loro kogik higa mar 2018 miyo pod jonyuol moko ni kod to ni kamoro jopuonjre gi ok nyal yudo lony mag chunygi kaka mago manyalo gombo timo music, mago manyalo gombo timo beche mag mechanical engineering. Gikoni onego bed ni sirikal keto okenge ma biro miyo jopuonj obed ni yudo tiegruok makare e wechegi. To bende Emmanuel katenore gi ma bende chien kocha nwatwak kod riwruok mar Kupet kama gin bende gigolo paro mondo mi duol mandiko jopuonj TSC omany jopuonj molony e weche machalo kaka ma jonyuol wuoyegi mondo gibed jopuonjre minyalo ndiki kendo inyalo puodh kod duol mandiko jopuonj TSC kaka jopuonj ma pod inyalo puonjo kit somo ma kamoro jonyuol kata jopuonjre paro ni onge e senior secondary. Koro magi gin mana pod moko kuom ng'ur ma pod aneno. Wang'iyo kaka kit
donjo mar jopuonjre gi e skul dhi nyime. Thoth gi donjo kawuono mak mana ni kiny kod tich adek pod nitie skunde ma ok ochako kawuono, kiny ne chak kiny kaka skund sekondar ma St George's mantie mana butwa kae, ang'e ni gin biro donjo tich adek. Koro pod abiro mana medo kelo mathoth to wakon anyakora Mogajwang' ni to gin ang'o madhi mbele. Nyaka nyoro odhiambo pod nitie jonyuol manyicho osegombo mondo mi gilok skunde ne jopuonjre gi, nyicho ok giyudo thuolo. Koro pod abiro twak kodgi mondo wang'e ni to weche chal nade, dhi nade, magi duto ang' wakel ne nyakora Mogajwang' e weche manyien mag saa achiel kod saa adek mondo wane ni to weche chal nade. Emmanuel, mak mana ka in gi penjo, aduogo iri achiel kachiel nyaka e studio. Judy, ka pok awei mondo mi dhi, wang'eyo ni magi ne gin joma notimo penj mar grade ka gin e klas 7, gidonjo kod luongo ni junior secondary grade mar 10. Pogruok mane mantiere e kind kane ji donje form 1, ang'e ni isebedo kiluwo kaka jo form 1 donje skul to kod ka ji donje grade mar 10. Pogruok mare ma iseneno mosebedo e kit kaka gidonje skul gi e kinde ni to kod ikruok manitiere manyalo bedo. Jonyuol osebedo kang'ur, biromo gi moko mamor ni giyudo skul machal kamano, nikech moko to bende nyaka bed ma ok mor nikech iwacho ni mokuom gi pod ok gin gi yie ni gima idhi somo kanyo biro chopo kar ne nyithigi. Erokamano Emmanuel, jonyuol mwasetwak godo kinyi ma kawuono thoth gi ni kod moro ni jopuonjre gi oluong gi e skunde ma gibire gi, nikech kinyalo paro wang' ni ok chal kaka form 1 ma kane yiero Alliance to ok mi thuolo mar yiero Mang'u. Jopuonjre gi mar CBE no mi thuolo mar yiero skunde mag national kata cluster 1 mathoth kata nyaka magika 6. Koro mae pagruok manitiere e kind mane gin form 1 to gi masani donje e klas 10 kata senior secondary. Koro poni no kiyudo thuolo mar donjo Alliance, omi skul machielo mabede nyalo chalo ga Alliance, mano kaka Mang'u, mano kaka Kenya High, Pangani. Koro magi ema neno kaka gin nyalo bedo ni nitiere pogruok gi kind form 1 gi form 2. Mak mana ni machielo bende manyalo kono ne nyithindo masani pogruok nyalo neno matin ni chal ka gima ging'ere matin koingo gi jopuonjre mana gin jo form 1 ka kata mwasetwak godo e pachgi japuonjre oseng'eyo ni an adwa bedo ma abiro ka mar timo gini. Mane pogruok malach maneno, kendo magi gin jopuonjre ma king'iyo kata mana kaka giparo, kaka pachgi chalo, gipogore gi kaka ne waneno form 1 ka. Koro mane gima nyalo wacho Emmanuel, maneno mopogore gi grade 10 modonjo skul odiochieng' ma kawuono. Kamano Judith kuom miyowa ler machal kamano, kamano kuom bedo wang'wa kendo medo luorori ka ng'iyo kaka jopuonjre donjo e grade mar 10. Wan gi geno ni kinde